Nyakoro mgajwang dakika en 20 kod achiel tok sa achiel mar okinyi kamoro amora mintiere rwakni machiegni e chenro mano mar twak e chenro mar piny chenro ma bende odwaro bedo godo nyaka rom kanyo sa 2:30 mano mar okinyi ma kawuono nyakoro mgajwang ken chieng' tich ariyo ng'eni mathoth bedo katimore ahinya e paw weche mag siasa paw weche mag ohala kanyakla kod pawe mopogore opogore dito te ma bende obro bedo kwa muloni e Chal mano mar piny Kenya kaka pile mar mondo mitudre e chenro makama itudri kodwa namba magwa magote machuok 3:600 mbui mar Facebook bende ido achiel kachiel mano Ramogi TV tudri koda bende mbui mara fanbook page mara mano mar mbui mara mar Facebook yuda @Sharon Ongao koka mano kiny makawuono antiere gi yawuot luariyo mabende wigi otimo jere nyakoro mgajwang mabende wadoro lidho godo Chal mar piny Kenya kaunti ma Kisumu nyakoro mgajwang antiere gi wakili mabende tinde waketo janon siasa mano James Mwamu wakili kinyalo mana winja mose ni misawa kaunti ma Kisumu chionade misawa inya Sharon kaunti ma Kisumu chio maber pod walamo Nyasaye mondo me wakwe kendo wadoyo sani Erokamana inya sani doyo hang'eni koth osebedo ka chwe kor gwenge mopogore opogore studio mar kaunti mano ma Nairobi okang' mokwongo wabedo gi janon siasa mano mong'ere kaka Lennox Okech Lennox imbeda rwaki mos jopiny erokamano kabisa Sharon akaw thuolo ma kawuono mar moso nyikwa Ramogi te kama gintiere to wakwayo ni sama koro koth chwe ni wadhi e puodho kik kiny wachako weche moko nikech kawa to koth nitie mar ariyo achaka kaw thuolo ma kende ni kuom puoyo jotuke manyene marathon kama ne waneno ka Ellen Obiri to gi Evans omiyo wanying maber kabisa koro waduoko ne giro kamano to koro wakwa kata nyithiwa pod nie primary secondary mane yo monego waluwate erokamano itoni mane yo mane gben waluwate hiwacho ni talanta chudo talanta nyalo teri mabor donge pile ka pile chenro mar poko pogore mabenda kelo chieng' tich ang'wen nyakoro mgajwang wajamenyo talanta mopogore opogore kata kamano puoch gi pak ne jotugo jong'we mopogore opogore mabende ting'o nying Kenya malo ahinya e ng'we mago mag Boston Marathon kopogore gi mano kachako kodi James Mwamu kintiere kaunti ma Kisumu ahinya e Chal mar piny Kenya kaunti ma Kisumu kanyo nitiere muoch mar tuo mar nyaldiema tuo mar kolera mabende sirikand kaunti ma Kisumu noseyango ni ji maromo 5 oseyud koda tuo makamano muoch makamano mano mar tuo nyaldiema no muoch mag gwenge mag Mambole wacho ni entiere Kapuothe entiere Nyalenda gi nitiere gwenge mago ma Kisumu podi mabende nitiere gi muoch mar nyaldiema wach makamano de wach nanga ahinya kinde mabende lakteche bende obwogo ng'anyo mano chakre odiochieng' makinye mokwongo agomos ne joma osebedo matuo mosetere osiptande to magi seche moko timore ga nikech changes mag weather kata seche ma piny bedo chiri kama to problem be wabedo go mang'eny nikech ji mang'eny seche moko ok ger ga choche omiyo koro wanyiso jothurwa ni wabed motang' kaka mana ndalo ma corona mana warwako barakoa waluoko lwetwa wadhi kuonde monego wabed gi kuonde mwadake wabed gi kuonde maler to be wakwayo dakteche ang'eyo ni sani piny tek ji mang'eny pok ochul msara ni girita ne mondi to county marwa mar Kisumu be mondo temane matek nya neno ka governor nyoro nyowuoye Citizen ka wacho wach mar ni eno kia wach mar strike ma jo dakteche dwa timo to wakwaye ni mondo obeda ne piny gi dakteche mondo ginene ka dakteche gi pok ochul kuom dweche 3 ka ginyalo loso mondo ginene ni jopiny oyudo thieth maber kaka nyalore Ang'eni kaunti ma Kisumu en achiel kuom counties madirom 12 mabende lakteche bende buono ng'anyo ahinya kaluwore ni pok ochulgi kok mano wawinjo ne gavana e kaunti ma Kisumu Anyang' Nyong'o ka bende nolieko ni nitiere muoch mano mar tuo mar nyaldiema e kaunti ma Kisumu. It's been cholera in 19 counties in Kenya but it has been contained but I think last week we noticed an increase in number of cases of diarrhea although we've only confirmed 2 cases of cholera and 5 in the last 1 month. We have 2 epicenters, one in Nyalenda and one in Kisumu East.
but the Nyalenda one seems to be the main epicenter in the county at the moment. Koro ganda king'eni daki kaunti ma Kisumu hinya gwenge mabende nowachi ni nitiere muoch mar tuo mar nyaldiema. Neni olemo kapok ichamo chiemo moro amora ka bende pok itiyo godo neni oluok e yo makare. To kendo mana Kisumu kende kata mana gwenge hinya mago mag Thika iwacho ni prison kata mana od twech mar Thika bende tuo mar nyaldiema bende no muoch. Okang' ma kamano Lennox kata mana sikunde bende waseneno ka tuo mar nyaldiema muoch skul kuom ranyisi mano mar Mukumu nyaka gisani waneno ka ji 4 bende nosetho. To kata mana Mukumu kende gwenge kaka Chuka, Tharaka Nithi, chal ka gima muoch mar tuo mar nyaldiema ni hinya kinde makoth bende chwe. Nenore ni nyaya, keni wach mar nyaldiema ni diwacho ang'o kapok wadhi e thoro wach machielo. Erokamano Sharon. Wach mar nyaldiema ni gimomiyo timore sama kama eni nyocha wabudho bang' ndalo mang'eny kapok koth ochwe. To iyudo ni weche mang'eny nwadhi wabet relaxed. Kata kodok korka ng'iyo weche kaka inyalo tim ler. Koro pi obiro gi lil mang'eny. Koro yudo ni kata sewage riwore gi pi ma ji tiyogo e aoche. Koro yudo ni kwadok kata e Mukumu manyocha nyithi sikul to gi japuonj owito ngimagi. Iyudo ni kaluwore gi report ma official report manyocha wayudo kowuok kuom sirkal giwacho ni pi emano kelo tuono. To koro mano nyiso ni drainage nok ber. Yudo ni drainage nok otimore there was no preparedness. Ji nok oikore. Koro koth obiro yudo ji. Koro yudo ni pi marach ma ji modho chiemo moko ted maber ma kero nyithindo chamo. Koro kwayo monya bet go sani en kwayo achiel. Ni watem neno ni ka chiemo minyiewe chiro, ng'eni chiro ok inyal ng'e kuma gik moko ae. Moko yudo ni kata ne omigi irrigation gi pi ma ok ler ahinya. Koro chiemo onego ted kabisa, onego chwak kabisa mondo kata ki biro chamo bang'e to ok kel ni tuoni. To bottom line ni kaka nwa manage COVID-19 the same measures onego wane kwa keto mondo iluoko lweti maber, iluoko chiemo maber, to ler kende madhi konyowa ka. Agini udishi makawuona keto kamate kagino kun lakteche lakini japenya nyaka kaw okang' makare mar neno ni alwora mare nitiere kama ler, mar neno gigeng'o kata mana tuo mano mar nyaldiema. Momo kintiere kaunti ma Kisumu hinya nyako tenre kod weche mag thieth bende ber kwa lose hinya okang' mag ng'anyo mag lakteche ma bende giwacho kata mana gibuono ng'anyo chakre odiochieng' makiny mano chieng' tarik 19 ka bende giwacho ni pok ochulgi magwa sirikande mag gwenge 12. Wantiere Kisumu kata bedi na nyang' nyong'o odiochieng' manyoro mane TV mar Citizen kada Trevor dayo dhoge notuo ni en pok owinjo ng'anya mora mora mag lakteche kaunti ma Kisumu. Kata kamano warito neno kopogre gi kaunti ma Kisumu wantiere gi Mombasa, Nyamira, Kisii, Murang'a, Nyeri, Laikipia, Bomet, Nyamira, Embu, Vihiga, kanyakla kod Taita Taveta. Okang' mar ng'anyo mag lakteche diwache ang'a hinya kinde ma bende wang'eni piny owacho bende pok ochulo kata mana jotije mag piny owacho sara margi. Ing'ene ng'anyo en gima chik ma waluongo ni sheria kata constitution oyiego ni ng'ata ma japiny Kenya nyalo dhi kendo ng'anyo kendo dhi gimoro miluongo ni industrial strike. Mano yiene jatich mar timo kamano. To nitie yore mitimego mang'eny. Kapok gidhi ng'anyo, ang'eyo ni nyaka bed ni nyocha gisechiwo notice. To ng'anyo gi ni en justified kata en gi mise nikech giwacho ni ok ochul gi 3 months. To be gima penjo ni to ang'o miyo counties 12 kende ema ji pok ochule msara. Nenore ni nitie sirikal oro pesa kuonde moko, counties moko to kuonde moko koor. Kuonde moko be nitie ma revenue collection ok timie maber. Ana nyalo mana kwayo dakteche ni sani jopiny nitie matek ahinya, kata mana civil servants pok ochul. Aparo ni wigni emibiro dhi chulo gie. To kata mana private sector sani nitie ji mang'eny mapok ochudo, kata ji mang'eny mapok ochul ni giterane mos mondi ka koro otundo kata dwe mar 5
kata dwe mar ang'wen, giko dwe mar ang'wen, kapok ochulgi to gidhi e ng'anyo. Nikech ka dakteche odhi e ng'anyo, ting'eyo kaka conditions mag public hospitals chalo. Jopiny biro hinyore mang'eny ahinya, nikech kidhi kuonde moko kaka Jaramogo Oginga Odinga, idhi district hospital machon, idhi Lumumba, idhi kata mana kuonde moko mantie gwenge machalo Nyamware, idhi Cho Kajulu, iyudo ka services ne piny ahinya. To ka koro nyalo bedo ni jopiny, jo dakteche biro ng'anyo, biro bedo marach ahinya. Sector mar health oseyudo problem ahinya. Kineno pesa, en mane Abuja Declaration nowacho ni at least 35 ewi atamalo onego bed ni dhi e health sector. To governments mang'eny ok tim kamano, nikech iyudo ni program kata mana planning mitime government ok tim maber. Koro dakteche gi seche moko be ok en kata msara kende. Iyudo ka conditions magitiye kata kuonde magitiye, gima kisungu wacho ni poor working conditions. Koro wacho ni ok gibed supplied machine, medicine, yath kotero hospital kwalo, jopiny be ok seche moko kitanda ok oket maber. Conditions mag health e counties wagie onego bed improved. Ang'eyo ni Kisumu osetemo, ndi county government mag Kisumu osetemo nyoche giloso mochari manyien nyocho gine, wang'eyo gima nyocha otimore. To kata mana Jaramogo Oginga Odinga gisetemo improve to conditions mag health mag health workers onego bed improved. To kinde ka kinde bende wang'eni erokamano ahinya, kinde ka kinde ang'eni lakteche bende mapacho kaendi higa ka higa gintiere koda midhiero maket kod magi kata mana ka kilie twak Lennox mokeno okang' mokwongo makoro kata mana lakteche obuono mar dhi e ng'anyo. Wang'eni dwe kata mana juma mokalo mano Davji Atela ma bende en jagoro maduong' mar KMPDU bende nochiwo milome, nochiwo siem ni kapo nono ni lakteche ok bi chul e kinde thuolo mar ndalo 7 gibiro bedo mar dhi e ng'anyo kata mana gibuono dhi e ng'anyo. Nitiere lakteche ma kata nyaka sani bende osebuono kata mana dhi e tich. Nitiere kata mana osiptande mamoko pok girito kata mana odiochieng' makiny mar mondo be ging'anyo. Okang' ma kamano keto japiny kama chal nade? Erokamano, kapok aduoko penjono tadwa ni matin apogra gi okil Mwamu matin. Nochako kowacho ni ng'anyo chike ma wan go e Kenya ka oyiene. To koro okwa lakteche ni kik gitemane kik gidhi e ng'anyo. To ing'eni laktar ma kik dhi e ng'anyo ni en wuon ng'ato, en min ng'ato. Nyathine samoro ok dhi timo penj sani, samoro kata rent kamodake chakoro osesiem wang'e makoro wich kuot make ma en odonjo ma e odicha gotieno. Samoro kech kae makata itich ma en mineno dhieno en aena ng'at ma onge teko moramora ma en go, nikech kikawo dweche 3 to gi osara bichulowa Kenya kani to samoro ionge gimoro ma e street giluongo ni side hustle ionge go, tikawo dweche 3 ni ok ochuli. Ayie ne ng'ama kamano kendo asiro pache kabisa ni odhi ong'anyo. Kachaka adoke wach nyoro nyawinjo ka gavana ma Kisumu wacho ni wach ng'anyo no okia. Manyiso ni okia ni lakteche odenyo. Manyiso ni okia ni lakteche onge pesa. Koro mano kende wacha ni okia wachilano. Nyiso ni joka nonego chak ng'anyo kawuono gokinyi. Makiny no bor. Monde ka gavana openj CEC mar health ni ang'o miyo jogi ni endara, ang'o miyo jogi ok odhi e tich. Nikech ka en CEO, en boss, en everything kata to mane tije to basic service mar health yudo ni koro bet halted to en okia. Asiro wach mar lakteche dhi e ng'anyo. En mane kinde ma bende gi ng'anyo kata mana ka lakteche ng'anyo iwacho ni jopiny bende mahinyore. Ahinya king'iyo kata mana kwan mag lakteche gwenge 12 gin gwenge mok tin mano kaluwore kata mana gi kwan mag lakteche. En mana ni bende daktari bende osebedo kata mana ka wacho ni ginyal tiyo gin gi kech
onge koda chudo mabende moko kuomgi bende pok ochulo sara kuom thuolo mar dweche 3 kama kisewacho. Erokamano. King'iyo wach mar ng'anyo ni japiny inyore to lakini kasa kaduoki chien matin. Sani kidhi kate public hospital tiyudo ni nyiewo buk siling 20 ichaki ndiko ne yath kata yadhno ichaki yore chemistry outside manyiso ni kata gi loro public hospital the only effect mwadhi yudo ni jotuowa mikete ward ka ok dhi yudo services to lakini ma basic giluongo gi ni outpatient yudo ni jogo tiyo gi pesa gi ofuko koro walama ni kata ka ging'anyo odhi mabor lakini the immediate boss nyaka ng'e ni joge pok ochul. Mane gima natemo sir. Warito winjo odiochieng' ma kawuono kapo nono ni jotend gwenge ahinya e kaunti za 12 mabende koro ketka biro bedo kalusa ahinya kaluwore kod ng'anyo mag lakteche KMPDU kata kamano riwruok auchiel mago mag lakteche kata mana jochiw thieth e pachoka wacho ni ng'anyo to gibiro chako odiochieng' makiny. Ne mana kaluwore kod weche mag thieth bende mathoth jatimoro odiochieng' manyoro kata mana buore Nairobi ka nwaneno ka gavana e kaunti ma Nairobi ne notimo lokruok mopogore ahinya board mabedo osebiro katayo osiptal mano mar Mama Lucy mantiere buore Nairobi wira nikech miyo moro no dhi konyore kanyo wang' dede no make kanyo kentiere oko mar kar od thieth makamano ka bende nokochiwni thieth e sama owinjore okang' mabende nomiyo nyathine mabende ne oting'e iye bende notho. En wach moro malit. Muomo kapok wadhi thor wach machielo bende nitiere gi wach moro amora ahinya kaluwore kod wach mar ng'anyo sekta mar weche mag thieth e pacho kae. An oka wacho ni dakteche okodhi ong'anyo akwayo ni nikech conditions masani nitie Kenya ka ma jopiny sani chandore onego agiritie mondi matin kata nyaka giko dwe mar 4 kaka asewacho ni ng'anyo en gimo yiene constitution ji sani chandore mang'eny sirikal bedo mismanaged ma solution ma inyalo yudi en ni ka sirikal obedo pushed moloso conditions mag working conditions. Doctors ma tiyo ken problem magin go ken kada msara kende asewacho ni kada conditions kuonde magitiye kidhi Russia ka inyalo yudo kaka seche moko jomoko ninde kitanda moko ninde lowo nikech ing'eno osiptende wagi expansion osemed timo lakini gin hospitende manoger chon to noger gi capacity mar seche moko kao kata mana ji 20 40 e ward achiel to sani gidhi kure nyalo yudo kata ji 500 600 700 nitie e ward achiel ma capacity mare tin omiyo conditions mag health okosebedo government okosemiyo maduong' ahinya moluwore gi Africa declaration kata mana international declaration kidhiyo health facilities dhiye maoko kucho joka kar nigi US kidhiye nigi health insurance motimo kachien kidhi kucho ibedo treated sirikal seche moko chulo moko be chulo karwa ka ing'ene nyalo dhi ng'iewo buk siling 50 kiseng'iewo buk daktari owacho ni kato waonge gi yath dhiuru kocha ana kwagi mana ni ka governor onego bed piny gi joma dhi gi dakteche gi nitie gima waluongo ni return to work formula kata kapok gidhi ng'anyo obed kod gi piny dialogue ni loso gik mang'eny ka ji go mbaka gik mang'eny inyalo losi government be wacho ni en okia wach mar ng'anyo no odhi obed piny gi dakteche ginene kaka inyalo loso gini ing'eni gigi inyalo kata mana loso kodgi maber ing'iso gi ni pok wachulo dweche 3 miwa wachulo dweche kata mana 2 kata mana dweche 1.5 kotundo dwe mar 4 gikone wachako miyo pesa moko kamano mondo winjire gi dakteche gi ok ber ahinya ka dakteche onge hospital kata osiepna no ne wacho ni jogo dhi adhiya ji biro tho ji biro tho koka koro governor onego bed piny gi dakteche gi mondo losi mondo gine kaka ginyalo kata mana stagger payment ng'isi ni sani wan gi pesa milion 6 lakini sani wan ga dek kauru ma jothurwa doguro hospital wane kaka dwe mar 3 dwe mar 5 kama ok wanyal gine gimoro mabe iwacho ni pod girito pesa national cha ing'eni nitie pesa mawuok e national body to counties wage be obedo expected ni pesa magichoko kuom sas magichoko kuom usuru matindo gi
magi choko kuom land rates gi magi be gichoki mondo giketi agulu magi nyalo bedo ka gitimo gigi nyiwinjo kasa kaja wacho ni en ochulo ga joge nikech pesa mo collect ochoko en uwuon ok pesa mawuok e national government koro gimbe onego bed ni sani gikawo advantage ma thuolo machalo kama mondo gichok pesa moromo e counties gi koro ka problem owuok kaka ma to gin ga kiba ayosi magi nyalo keto go pesa side magi wacho ni ma to wan go ma to nyalo timo kama ma to nyalo dhi kama ero kama na gino marwa ni sirikande mag gwenge ndane in gi wach mana kapok wadhi kapok wawe wach mar counties apar ma pok ochulo lakteche do wach ni ok wanyal kawe ni counties gi piwali ni gionge collection magitimo wang'e ni collection nitie to moko yudo ni tin koro gima timore ni pesa mawuok malo ka samoro ikwayo kata ni dwaro kata 5 billion mondo kunye kata biche bag salaries to gi development matin tioro ni adik kaka governor koro kosioro ni adek to ini bet piny gi jogi motelo e weche mag finance kacha tung'eyo ni priorities ni kanye ere kama wadiore ahinya mwanyalo kete pesa koro yudo ni governors moko neno ni jotijwa gi kech sam wachorne gi gimoro to moko neno ni ma we wakete ndarani ma we wakete school koro yudo ni priorities mar governments emopogore ng'eni ok wanyalo nikech king'iyo kata distribution mar counties gi ok wanyal wacho ni gin counties mag Azimio to ok wanyal wacho ni gin counties ma beto yiengore korka sirkal gin across board manyiso ni management mar counties gi ema pok oketo chul mar lakteche as a priority. Aparo ni governors mantiere counties apagario gi nego bed ni kako ramna ting mar neno ni counties mamoko to okaw kang machal nade nikech wantiere gi counties 40 kod 7 en mana ni counties apagario mabende naneno ka nyinge gi ochiw ka mana county achiel kende mawuok e gwenge magwa makalu mano county ma Kisumu koro county kata mana ma Siaya, Homa Bay, Migori gin ka gisebedo kata mana ka gichulo jotije mag piny owacho gisebedo kata mana ka gichulo gi e yo machalo nade kata mana ken gope kata mana mekwayo hola bange kapo ni sirikal biro bedo ka chulo to gichulo aparo neno kang makare mar sumo paro kowere gi weche mag thieth bende chal mar piny Kenya debed nango maonge weche mag siasa ahinya odira ni mano jotend migepe pachoka mano Musalia Mudavadi na nitiere gwenge mag gimbo mar piny Kenya kama bende nowacho wach moro ka bende wacho ni ng'anyo mag Azimio mabende osebedo ka dhi nyime kor gwenge mopogore chutho te county ma Kisumu owacho ni buogo joket mwandu kata kamano governor ma Kisumu bende koro nodwoko wach makamano mana kwa nyalo winjo gima na Anyang' Nyong'o wacha hinya nyaka luore kod weche mabende Musalia Mudavadi noliko. In an address a few days ago in Western Kenya to a partisan audience, portrayed Kisumu as a place where investments are insecure. Let it be known that Musalia himself is a landowner and a notable investor in the city of Kisumu. I have not, as the governor of this great county, received any complaints from Mr. Musalia Mudavadi regarding the insecurity of his investments and properties in this city. But eager to please his boss by mouthing the typical UDA Kenya Kwanza propaganda, replete with ethnic profiling, he has recklessly tried to besmirch the good name that Kisumu enjoys nationally and internationally to achieve a narrow and selfish political ambition. Nekoro mgajwang manungire Anyang' Nyong'o gavana county ma Kisumu kano duoko weche mabende no wach kanyo kod Musalia Mudavadi winjo kanyo ko wacho ni mago gin weche mag propaganda wacho ni Musalia owuon en jaket mwandu e county ma Kisumu kaluwore gi gavana wacho ni nitiere gi lobe mopogore county ma Kisumu to onge kata okang' ma mosebedo kata mana ko wacho ni lopege kata mana mwandu ge ni kamarach mwamu kanyalo winjo pachi kaluwore gi ywaruok makamano. Ingeni maandamano matimore maandamano again nitie sheria onge gi sheria mawacho ni ka maandamano luongi jo Kisumu ok nyal dhi maandamano ginyalo mana dhi maandamano kendo yie gi professor ni wach mar tego Kisumu because Kisumu meche maandamano ng'eny to gi Nairobi
to ingeni seche moko piny kiloko piny seche moko ok lok gi ji duto nitie mana oganda kata mana jomoko moikore ni gini wadwa timo to giwa mang'eny ma ji jowagi oseketho malong'o ok aneno maandamano en ga mana one day. Kisumo ni ng'eni is very interesting. Kisumo kisedak Kisumo ka higni mathoth kata mana ndalo Moi iyudo ni kawuono ji odhi e street ka kiny wuok kiny to ji timo tije gi dhi adhiya nyime. Ok aparo ni nitie development moro mosedhi chien. Kisumo se develop ahinya e gine tinde Kisumo ler to nyithiwa gi be kanyo che timo demonstrations ok gibi e chuny town ok gibi e CBD. Property moro mar Mudavadi moro mosekethi to be onge to ing'eyo ni wach maandamano ni emomiyo jogo yie loso dhi nyocha onge maandamano dhi koro pod gi thiana iwinjo kaka deputy president gi seche moko ba wach ni kiang'o timore kama president ing'e ni seche moko king'iyo history mar Kenya jomoko nitie ma language ma ginyalo winjo no en mana maandamano ok giyie bet kodi piny giwacho ni wan nyocha waseloyo gimiwacho no be correct tiyudo ka maandamano gi Kenya ka seche moko ema nyalo gine to be kineno joma nyodhie kata joma nyodhie rally manyoro manyotim iyudo ni ok gin joluo kende giyudo Martha Karua gine ni kanyo Jamuranga cha ni kanyo yudo ji mang'eny jo-Masai ni kanyo nyalo bet ni jogi ok dhi e streets to gin achiel kuom gik miwacho gin achiel gi gik matimore e Kenya emomiyo wach mar wacho ni gine ni joluo ketho Kisumo onge jaluo ma ketho Kisumo wasebet kae kata ndalo Moi kata ndalo Kibaki ji dhi e streets kata mana for 1 week kiny waduogo watia to jawagi be wadak ga daka problem mag maandamano gi masano nego bed ni ware non nitie joma seche moko join ga maandamano to ok gin jok ma demonstrate gin jokuoge madwa mana kwalo gi ji ma seche moko donje to mago police onego identify ni mage nyithindo ma kama mage maketho ga maandamano kata mantie Nairobi yudo ka jomaundu ma mong'ega maturo dhoudi gin goro chieng'no kotundo dhiambe magi operate kotundo dhiambo kore ka gidhiye gine gi maji gik moko mago ok jo maandamano mago gin criminals maseche moko nego bed ni mako dhi bed itere court lakini jok mawuotha mawacho ni wan wadwaro change mago joma onge gi problem onego bed ni continue mana kamano. Erokamano ahinya lakini lo next pachien ang'o nikech ma ok en okang' mokwongo ma koro winjo ni ng'anyo nyalo kata mana riembo joket mwandu winjo ka gavana Anyang' Nyong'o bende nowuok e okang' mager ka bende wacho ni ka in omondi in e jaket mwandu to pok iwacho ni mwandu ni samoro nitiere kama rach jaket mwandu tilose nang'o. Erokamano ing'eni koni owachi ni Mudavadi en ng'a tang'o meno wuoyo. Namba 1 Mudavadi ong'at monego waluong ni ghost worker kata sirikal ma intiere ni ghost worker nade tije nang'o koko dhi oluongo dong'en gi tije ge mane neno kanyo kata mana ka jatend piny noketo ni tij jalup jatend piny en ma to tij jatend migepe en ma ayie macha gima nosomnwa kacha isewinjo kata ndalo achiel ni Mudavadi noluongo kata jotend migewo akiana 2 3 gibet go gitwak e wach achiel 2 3 isewinjo warito winjo man mar ariyo weche ma koro ochako ni kodwa wuoyo tiwinjo kosiemo Kisumo e yo moko dhi makare ni wane mwabuogo investors mano odwaro ni omor jatende nikech kwang'iyo Nairobi ka kanyo cha ng'anyo wuok nomako estates te makata ng'anyo maduong' mogik mane otimore pipeline kwang'iyo pipeline jok modak yo pipeline kama ne tear gas otime tear gas ne lich makata baba ne wacho ni gache no ne bet odwa timone weche moko dhi kare macha nok kama julwe modaki macha kama jok kabila moko nono moko nyal luongo ka emodaki koro kiyudo jatend piny kaka Mudavadi ni wacho ni joma ng'anyo e boma ma Kisumu riembo
investors ma Kenya ka to mano wach monego okwede okang' mamalo kabisa. To bende okang' ma kama indi biro ka bende wang'eni kweth mar Azimio jatenda mano riwruok mar Azimio Gai mano Raila Odinga bende wacho kanyo iwinjo kata mana ka wacho kata mana ka ne gin Kamukunji mane odira mokalo ni bende girito mar dok e ng'anyo mano bang' nyasi mar Ramadhan ka bende wacho ni piny owacho ok giketo kare okenge ma bende gidwaro. Nikech king'iyo approach ma piny owacho kawo sani iyudo ni en gi achaya moro iye. Achaya mokwongo gikawo item achiel kende ema giwacho ni gidwa dhi twaki, mano wach mar IEBC. To kacha wantie gi cost of living manyiso king'iyo gi gichien nitie kaka kane gidok gibet piny kaka ot mar KK to giwacho ni wan gi manifesto ma jogo kunego nyiso kaka kunego wati, kata wach mar ni cost of living ni malo ni yudo ka gigo siasa moro ni kata handshake cost of living ni malo. Wanyalo yie ni partly cost of living ni malo to wachak wapenjore ni were there remedy measures then? Mani gima wanya penjore ang'o manotimore ma ji nok ywagi kaka sani dhano ywakne. Namba achiel, jatend piny mane ni nitie ndalono ne omiyowa gimoro ni luongo ni subsidy. Miyudo ni ing'e ni sani winjo kiwacho ni bakia ni mogo beche gidugo 150, lakini ok wanyal wacho ni ngima tek ne wach mogo kende. Ngima tek nikech mogo ni stima, mor tedo, alot, transport, all these aspects miyo ngima obet matek. Koro ok inyal nyiso ni wakelo fertilizer kawuono to koro in the next 2 to 3 months kata dweche moko 4 kanyo ni koro ngima dhi dok piny nikech koro bando dhi yudore bei mapiny. Gini en wholesome, nyaka wang'iya gik moko gi te to mane gino ok nyal timore ka sirikal oweno beda otim kaka gidwaro nikech nyoto osemigi kar dweche 6 ka opposition obet chien ng'iyo kaka gitimo. To dhano ywak makata opposition no kech mono wuok e ot mondo gidhi gihol kata press conference. Ero kuma na inya wakili kakili manetwork ahinya nyaka luore kod ng'anyo ma bende koro kweth mar Azimio bende koro buono ka bende giwacho ni ponono ni piny owacho ok bichopo dwaro margi bang' nyasi mar Ramadhan ma bende timore giko mar jumani gibiro bedo ka gichako ng'anyo kata chakre juma mabiro. Wach ma kamano bende biro e kinde ma bende kweth mar Azimio seyo obile pachoka ni gisebedo ka gitiyo kod oteko mathoth. Ngeso mar juma mokalo neneno kanyo ka Azimio nondiko barua ne doho maduong' mar piny ngima mano mar ICC ahinya ka seyo ogai mar obila Jafet Koome ni ok osebedo kotiyo makara ahinya kaluore kod oteku mar obila. Bende ni winjo gima na Jafet Koome owacho wach ma bende nosire nyaka gi jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua. Mokwongo Azimio nitie gi thuolo mar ng'anyo, chik oyiene gi dhi ng'anyo ka giparo ni gimoro ok dhi maber. Nengo mar gik moko ma Kenya ka osedhi mbele ahinya to gi gik moko mang'eny ma gidwaro ma giwacho ni mondo oyaw sava. An ing'eni gima nitie sava ni pod odhiere nyaka sani nikech kiloyo to iwe awacha ni gini to ne waloyo ni yudo kama to chik be wan gi chik moro miluongo ni Data Protection Act oyie ni ka jopiny idwa ni mondo ng'is adiera to nyalo ng'is adiera. Koro wach mar Azimio dhi e ng'anyo mar bang' Ramadhan no mano to right margi kendo chik oyienegi mar timo kamano ka giparo ni gimoro manyoche gidwaro demands 11 kata gik moko conditions 11 manyoche gidwaro kapok otimore. Mar ariyo, Kenya ka ing'eni wasebedo gi police chon iluongo gi police commissioner tindi iluongo gi inspector general bang' kane waloko constitution. Mokwongo ne wabedo gi Bernard Hinga kochakore higa mar 63 nyaka 78, wabedo gi Ben Geti, bang' mano wabedo gi Njiraini, wasebedo gi Kilonzo, wasebedo gi Kiruki, wasebedo gi Abongo, wasebedo gi Nyaseda, wasebedo gi Meja Ali. An pok na winjo police nyaka nene ma ochung police commissioner kata inspector general ma wacho ni an jogi dwa tera ICC nikech ok gidwar jomeru. King'iyo constitution kare 245 moloso office inspector general wacho ni inspector general nyaka bed ng'at ma luwo
values moko mantie chapter 10 nyaka bed ng'at moro morito piny. Kisewacho ni in ibedo targeted nikech Jameru, mano koro konego ibed police commissioner. Ne wan gi Inspector General Ali manoter nyaka ICC. An ne pok awinjo ka Ali luongo kata press conference owacho ni an jogi targeta nikech an ja Somali, watin koro wan e police. Kisechako wacho ni Jameru, mano ing'e ni donje siasa. To ok wadwar police commissioner ma ja siasa nikech kodhi e streets koro joge to bro chako oro joge to wacho ne kiwinjo ka bwana cha wacho dholuo mano ng'amo go kabisa nikech mano ok ng'atwa. Kiwinjo ka police commissioner osechako divide Kenya, owacho ni an abedo targeted nikech Jameru, mano ng'amo nego koro we tijno mondo wayier ng'ama chielo manyalo tiyo tijno, manyalo rito jo Kenya duto moko keto ni ja Kenya akure to akanyo. To mar ariyo, police be nyocho odwa tiyo gi tear gas. Kineno kaka press vehicle manyoche jo Azimio kata press jo journalist mano nation ok nyal timo tim manyoche joga timo mi kaka bunde kata ka tear gas tidhi somo igoyo gine tinyo ji. Aeti wacho ni mano ber nikech iyudo ka seche moko ka ji wuotho kowuok kata mana Udhiru kochiko town, jogi wuotho mos. Problem wuok mana ka koro gisechako go tear gas, gichako diro pi, gigo burahia. Ineno kaka mine moko manegi agiu kodgi Madharika kwayo gene yawa we uru watim maandamano gi pi gi kwe. Ang'o mubiro ome estate nikech na paro ni tiju en geng'o ji kik dhi e CBD. Jogi geni be ko we wuotha gi carry placards, onge ng'ama nyalo timo gimoro. Emomiyo police kendo standing orders mar police wacho ni force kata mana teko nego tigo as a last resort. Ok en gimo nego gidhi adhiya tisechako timo kamano. Tenang'o ma kaluwore kata mana gi chike kaka okil mwamu kata kapod an kodi kuomi kanyo, kaluwore kod chike ahinya matayo kata mana piny ngima, ICC dong bende biro timo nonro nikech obila katiyo kod oteku weche makamago ni nitiere mana yanga. En chik mane ma samoro doho maduong' mar piny ngima nyalo kawo? Barua to nosechwal. Wan gi chik moro miluongo ni Rome Statute kata Statute mar Roma moketo court mar piny ngima ma investigates weche ma kisungu luongo ni makosa ya jinai, and offenses against humanity. Ka osendikne gi barua, ICC biro ng'iyo ka barua no romo gima gitimo no romo kecho gidonja gine mora mora. Ka en gimoro ma duong' kabisa mosehinyo ji mang'eny to ICC nyalo donje nikech ICC en court mar piny ngima. Koro aparo ni gimomiyo jo Azimio nondiko gini mondo koro next time magidhi e gine to police koro bed maluor ni bwana inyalo teri. Ing'eni ICC jo Kenya wagi gina jok mane hapgi ber obuodho, lakini ICC joma osedhi e kuro Uganda, joma noter from Congo, Rwanda ok escape ga, itweyo gi kuro seche moko higni 50, 40. Emomiyo mane chik ma jogo biro timo investigate, gibiro oro jo investigators, gibiro loso gi police, gibiro loso gi raia, gibiro dwaro evidence mana kaka ne gitimo higa mar 2009 kata 8 ka dhi nyaka 2010 gimako jomoko kendo gitero ICC. Mana pani gibiro timo investigation to kapar ni ma duong' ahinya ma biro kelo ICC mondo mi apani gibiro ng'iyo to seche moko ginyalo timo investigations to gi recommend ne authorities mar Kenya. No ayudo ka nitie evidence moromo kata nitie ranyisi moromo monego bed ni police moko imako, lakini ok wapar ni ma tij ICC. Koro tema ne kunyalo time kanyo umak police gi utere gine uyal gi kamano. Koro mano be recommendations mabe ginyalo chiwo kapo ni gineno ni en gimoro ma ginyalo donje mondo gichekane ka ne nitie problem ma ICC nyalo donje.
Ero kamana inya kin wacheka ni weche kata mana kapok wakaw yo matin mana ibuo kata mana nyerere 30 mar mondo bi kwa duogo kwa wuok e yweyo mar mondo wadonje thor wach machielo ahinya nyaka luore kod ng'anyo mabende kweth mar Azimio bendo buono mar tim ahinya bang' nyasi mar Ramadhan. Okang' makamano biro Raila nowacho ne odwaro mar mondo mi mogo bede bwo siling 100 odiochieng' kata mana chieng' odira manwa kalene jatend piny bende nowacho ni jumane mogo dhi bedo siling 150 mabende pod warito. Jotend migepe Musalia Mudavadi bende nwanene gwenge mag Mombasa noromo gi gavana ma Mombasa kanyakla kod gavana ma Kilifi mar temo loso kodgi mar mondo mi kik gidhi e ng'anyo. Wach makamano di wachango kapok watieko chenro makamano. Wach ng'anyo kapok adonje wadoke barua manyocha ondik gi okil Mwangi kadhi ICC. Kwang'io wach ni mondi matin to iyudo ni samoro en siasa to samoro en wach mar ng'iyo ni justice otimore. Onyalo bet siasa ni ikech kwase ng'iyo weche mayande deputy president wacho oko kae to ne gin weche ma ne ok ber ma ng'at manie office maduong' ma chalo mare no ok onego wuo kamano. Mane miyo kata kane ojande mag Azimio wuok oko to ne giwuok oko ka giwacho ni nikech nyocha osiemo ni gidwa deal kod with finality wadwa nena ni finality ni en mane to koro bang'e to wayudo ka police nodhi otiyo gi force mang'eny kabisa. To king'iyo machien maber to iyudo ni jotendwa baba gini to gi jotelo mabet osire ne gineno ni wach mar ng'anyo ni pok wawe completely. To mondo kik jowa hinyre kwa nyalo luongo ng'anyo mabiro kendo to nyaka wane kwa nyalo buogo jogi matin nikech kaluore koda to ang'eni ma kama okilo lonye kabisa weche manyocho timore e ng'anyo kae okapar ka gisechopo e threshold ma ICC nyalo kata chako investigation pod gin piny to lakini inyiso piny inyiso serikal ni kutemo dhi kaka nyocho dhicha to nitie jok makoro ingu manyalo koro hold accountable to your actions. Mane gima wan kaka Azimio nyocha aparo ni jotendwa temo timo. Ero kamana inyada ni mak mana paro makamano nyakoro mgejonga ni no ote magi mede chwalo gi lai magwa magote machoka rede ka uchiel no mbui mar Facebook bende yudo achiel kachiel mano Ramogi TV aka uyo matena ka duogo abiro bedo ka somo moko kuom ote magi bang'e abiro bedo kwa dhi nyime gitwa kanyaka rom kanyo saa 2 gi nus mar okinyi kik dhi mabora. My phone calls never stopped. You know why? Because I separated my personal life to the government. I separated my personal life to the limelight. I'm going to reintroduce the activist and advocate Nadia. I'm a very blunt person, very blunt. But I couldn't speak out very much because my Twitter has wazito. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyakwaromuga juanga, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara marokapu no chakre chon nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantien ya sepuonjo ji ariyo no. Parni chenro mar pok opogore nyakwaromuga juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'ao. Kik bye. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu. Wanyiew gik wa mondo eka wagere.
Kikideu, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'en ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Ne wapenjo mine ma pacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion ma nengone ni malo kod mano ma nengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiewo Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madeo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. Nakoro mga juang dakika na uchiel tok sario marokinyi podo dhi nyime gi twak ahinya mar ng'eyo chal mar piny Kenya kotenre kod okenge mopogore opogore. Na nyisi ni oronwa ote ahinya pachi kaluwore kod thor weche mopogore opogore ma bende wamule chenro ni kokalo lai magwa magote machuok rede ka uchiel nono mbui mar Facebook bende wanyonore kanya achiel kachiel iyudo Ramogi TV. Wasomo koko mote ma bende osedonjo ka. Adhi mana somo ote ariyo. Ote makamaga biro bedo ka somo kwa dhi nyime gi chenro makama. Ote ariyo ma bende biro somo aneno kanyo ote mar brother Akuku George mar Thimo Licho Inga, Migori County. Iwacho ni Sharon penje na okil Mwamu ni to be oyiene jatelo ma oyiene bedo gi magina goyo jopiny ka gilaro weche mag logi wegi kaka nyo waneno na kurucha. Mano wach mabendo dhi mulo matin kata mna e okang' mabiro ni. Mar ariyo penjo ni be oyiene mana kwa nyalo ng'iyo mar ariyo ote machal kamano. Ntiere kanyo iwacho ni be oyiene tiyo gi oteku mare mar jatelo kuom kao lo gi agoko koso en be owinjo odhi mana e doho. Wach makamana ng'eni wakili biro bedo ka duokonwa bang' kwasewinjo tipo makamano. Ote mogik mabende biro bedo ka somo kanyo en mar janeno mar okinyisowa nyingi. Iwacho ni ana penjo kama ang'o momiyo Kenya kae jopuonj kod lakteche ema msach gideko kapok ochulgi. Mano en wach kanyo mabende janeno mar okinyisowa nyingi isepenjo. Mago ote ariyo mabende biro bedo ka somo. Moko kuomgi abiro bedo ka somo kwa dhi nyime gi chenro makama. Kapok awinjo pacho wakil ahinya e wach lo makamano. Nyaka ing'eni jalup jatend migawo e pacho ka mano Kimani Ngunjiri ema bende odiochieng' manyoro noyudre e pogruok mar paro ahinya e lo moro mantiere gwenge magon mag Nakuru. Awinjo ne kaka noloso bang' monj mabende notimre. Nina mashamba mengi ya kukomboa, lakini nilipofika jana nikaona hiyo shamba imechelewa kulimwa, nikaambia watu yangu leo lazima waende walime ndio tuanze kupanda urgently. Na wakati walienda wakaanza kulima haikuwa na furugu yoyote, lakini wakati niliingia tu namna hii nikashuka kuangalia vile inalima, watu zaidi ya 50 waliamkia mimi. When he came with the axe, alikuwa anataka kunipiga na shoka, is when I had to protect myself. Nyakoro mga jiwa mwano jalup jatend migawo mar lo e pacho ka Kimani Ngunjiri odiochieng' manyoro na gintiere gi pogruok mar paro. Ahinya ntiere puodho moro mantiere e gweng' mong'ere kaka Kwatoma mantiere kar chung' od bura ma Subukia e kaunti ma Nakuru kama bende nagi gwenyore pogruok mar paro ahinya mar laro lobno. Kimani Ngunjiri winjo kanyo ka bende wacho ni nomonje emomiyo nokawo okang' mar chwado jago moro gi magina. En mana jago makamano noyudo hinyruok. Wakili kakili twak ntiere janeno marwa mawuok Thim Licho Hinga ma bende nopenjo kama kendo adhi mana nuoni penjo makamano mano brother Akuku George. Openjo ni apenji ne okil Mwamu ni to be oyiene jatelo ma oyiene bedo gi magina goyo jopiny ka gilero weche mag lo. To bende mar ariyo bende oyiene tiyo gi oteku mare mar jatelo kuom kawo lo gi agoko koso en bende owinjo odhi mana e doho. Wach makamano ang'eni pod nono. Wach makamano di wach nang'o? Onge chik moyiene jatelo kawo chik e lwete. Mano e gino miyo wan gi doho ma ji nyalo dhi ka in gi gine mar lo, un gi kes mar lo, tidhi e doho
tidhi tero kesi ni kone mama ni lobni ok mare nyocho maya lo ng'ama jatelo moseyier monego bed chief administrative officer ogolo bunde kendo gogo ji kendo dwa kawo golo adha mano chiko koyiego kendo be ok onego sani yiene mondo donje kama nyoche Kimani Ngunjiri ok onego yiene mondo donje e pok manyocha miecha nikech mano nyalo nego ji kiyudo ka jatelo moro ma seche moko nitie gi problem gi ng'ato to segolo bunde mano jatelo ma dangerous mano jatelo ma chik nyalo wacho ni ng'ama criminal nikech ka in gi problem gi ng'ato kata ularo lo titero case e court biro winjo case ni no biro miyo gimiluongo ni injunction kata chungo ng'at machielo kik pur to kinyal dhi kanyo ni kawo youth ni dhi gorigo mano gima chik ok oyiego kata matin nitie Kenya ka ndalo moko ne gine late minister kata waziri maniluongo no Nyonka ndalo moko dhi timo campaign kotimo campaign to lwenyo wuok ma bodyguard mare maniluongo ni gine nyinge osewinjo apani iluongo ni Rioba ogoyo uru ndege gi bunde bang' mano nomako Nyonka motere kel court ma Kisumo ka Onyonka noyal ndalo higa achiel kore kowuok to ne en minister Moi noko interfere noyal nikech chik owacho ni ok inyal ka bunde ni gogo ng'ato kamano ero koro noyal ayala bura no nyaka buru rumo kore ka nogolo Nyonka e prison ka no okane kodiega ka emomiyo ng'at machalo kama kata ng'ama chalo Ngujiri en ng'ama onego bed ni polis nosemako moserwako iye be ok onego bed ni wene thuolo ni pod owuoyo e TV ni kia ng'ano otimore en imake tirwake iye kata kapod itimo gine kore ketimo uchunguzi nikech osemaye bunde matiende ni ok onego otiyo gi bunde kama ok onego otigo ting'e ni bunde ng'ama nogoyo ng'acha be ne ogilergo en ng'ama kadha hape maber ni gino nogo mana goke adhoe ng'acha nonego kisebedo jatelo nyaka ibed ng'ama ore mane problem ma wan ge Kenya ka menyocha wawacho ni vetting nokotim maber iyudo ka Isa Juma gini manobedo charge gi mada sani matinde ministers jomano be okwalo gik mang'eny matinde ministers government sirikal ma wan goni ing'e ni standards onge ni ma ng'ama dhi bedo jatelo mana ka ng'adi kiwinjo kaka Ngunjiri gi bunde oko kucho mago ok onego bed ni telo ne ji mwana kiwinjo kaka Ngunjiri na losa keni self protection chike to wachango nikech ne wacho ni dhano moheo 50 no monje kanyo winjo kamoro bende no monje gi le na dwa monje gi le momiyo ni nokawo okang' makamana keni chik wachango ahinya nyaka luore gi wach mar self protection self protection joka ka self protection gimi nyalo timo inyalo goyo bodyguards gin go nyalo goyo bunde malo moskea goji mago is allowed to kigoyo bunde ni em go ng'ato ni dwa hinyo go ng'ato mano to koro ok en self protection nikech mokwongo ok onego be nodhi kacha odhi kanyo kineno kaka mama cha obira kuma oluonge ok ne mama mane tiyo kanyo ne gin najo kineno kaka gichalo ok apani joka ni ne gin jok kuma ne Ngujiri ema noluongi manodhi kanyo mokelo gino en ema nokelo provocation mane nitie kanyo ero chik oyie ne ng'ato ni mondo tim self defense to self defense ok oyieni ni ichomo mana ng'ato gi bunde joka ka no onge gima ne giting'o ok aneno slam mane giting'o clip manyo Citizen oketo kacha ne ok aneno ka ne gin joma bedo armed ji 50 be ne ok aneno ne gin ma ji moko 4-5 gi mama cha gi nyare kende ba nitie kanyo kora gani gin weche mabende pod itimore ne nonro kata kamano Lennox ketwa ketwak makamaka koti kora mna midhiero mag weche mag lo moko nokang' mokwongo mabende wawinjo weche mag ywaruok mag lo ahinya e pacho kaindi kata mno doching manyoro mane county ma Siaya mano e kar chung'od bura kata mna sub county ma Gemiala bende nitiere rawera moro man tiere gi higni 26 mabende notong'o min gi wira ne wach mana lo weche mag lo bebe nang'eni gin weche mabende osebedo ka kelo ywaruok ahinya ne anyuola. Erokamano Sharon, ing'eni kwang'iyo wach lo kwachako gi kes mar Ngunjiri. Ngunjiri nyane gi chir mar timo gima notimo cha kaluwore gi gima oseneno otimore chien ka. Kanyo kane pod sirikal mar KK ni okawo loch nitie jok mane nigi cases e court.
to bang'e ne gidhi giloko cases gi mobit mana giduoko gi weche siasa. Miyudo ni office ma independent kaka mar ODPP withdraw cases including murder charge. Kato ng'at ma gigolo cases gi ire ichaki miyo lemo maduong' kabisa e sirkal. Mano miyo ng'at ma olap dhoge ndong' ne kom maduong' e lano kaka Ngujiri to onge tabia maber nyalo timo gimoro amora mondo jotende one ni en yani odwaro ni media capture his presence be felt kata beda ni en gima rach motimo to lakini odwaro ni ong'e ni entiere. To again along that vein iyudo ni mano otime mondo buog jok ma yuto gi ni piny to onyamayo gi kako dwaro. Koro kae to bokil nyalo tawa matin kae en mana neno kaka office mar ODPP bet independent completely nikech kawacho kwawe office no to kwang'iyo gi gik mwanene e oboke ka in the last 1 week kaliekore ni jatend office ni ema ni ker tiyogo e weche mag neno ni jo Azimio okele meza. Mano nyiso ni ng'atni ok en independent. To ka ng'ani ok en independent nyiso ni ka ana achung' kaka Azimio to onge right manya yudo mbele doho. Okanyal yudo justice. Koro ma chuno kata Law Society of Kenya mondo oneane kaka nyadonje weche matimore office mar ODPP nikech mane that is the only stumbling block in justice system. Mako nyalo bet kinyarieye to weche mang'eny matimore mag careless recklessness ni mag jotelo gi dirumo te. Bende gimang'eni weche mag doho bende jayuare ahinya e doho. Kendo wakil ang'o meni weche mag lope maka mage to bende yuare ga ahinya e doho. Mana kitieko kapok awinjo wakile. Wach lo. Lo king'iyo sani en resource modong' ma nyathi moro amora monyuol e Kenya ka nyalo fall back kosekoso tich e sirkal. Koro iyudo ni isomo mi kalo mbalariany ikalo maber kabisa in kata gi first class itimo internship ni ochuli kata pesa ni matin bang' internship to oduoki dala. Koro dala kucho itemo gwongware itemo riemba pik onge koro idonje kom. Koro kong'oni iyudo ni koro kata koro afforde bit matek. Koro itimo nang'o ichako uso gik matin mane dala ukacha. Bang'e koro ichakino to puodho ni bunwa Nyasaye noseka to minwa ni nika to puodho ni en ok odwar namur. Koro iyudo ni koro nikech idwaro mondo ikaw idwa ni tel ne weche mag puodho dala kacha. Koro emomiyo ikawo kang' manye kijana miwacho choka mineno koro ohinyo min gi nikech mane gima onya yudo go to min gi achiel ni bende county Masia bende ni seyo ni dibed ni bende donego wuon gi ahinya kaluore gi lo achiel ni manchire county Masia. Wakili wawinjo ni pachi kaluore kod weche mag lo nango mane yuaruok ahinya mag cases buche mag lo kaw thuolo malach e doho kapok oyal. Buche mag lo kaw thuolo mang'eny kapok oyal. Ing'eni chon kane pok wabedo gi gima kisungu wacho ni environment to gi land court mano court ma ng'iyo weche mag puothe. Cases mag lo seche moko ne budho kata mana higni 10. Ndalo Moi ne nitie gimoro manolosi maniluongo ni arbitration manitero ka land iluongo ni land court kata land local court mar land mane ng'eni nokethi nikech ofisadi nobedo jodongo mane winjo cases mag loka nodonje weche mag corruption makoro seche moko gikaka pesa kuom ji and then lope gimiyo jomok weggi seche moko gimayo kata mana mine mamonde liete gimayo lope magi nomiyo cases mag lope nogol e lwet jodongo. Cases mag lope tieko ndalo mang'eny nikech kama nikech ichake court mapiny. Cases mag lo kose yale court mapiny titere high court kata court moluwore gi mano bang' mano itere court of appeal kowuok e court of appeal itere supreme court. Mae momiyo inyalo neno ni cases mag lo budho ahinya to cases mag lo gi ok girum ka ni seche moko tiek case tiyudo ka weg case gi kendo chako dok e puodho kendo gichak gidok puro kama ong'isgi ni koro gitimre nade gionge.
problem mantie Kenya ka also ni nyoche waloso gine chike manyien mag lowo. Koro iyudo ni chike manyien gi nitie kuonde moko ma title deed moko pok ochiw, nitie kuonde ma kore kendiko sane nitie stages mopogore opogore. System mar land Kenya, system mar law ma Kenya ka opogore gi mamoko kuonde moko minyalo paro kaka Australia ma wan gi gimoro miluongo ni torrent system. Torrent system matiende ni ng'iyo land kaka community and then obedo planned to be subdivided. Iwacho ni koni en kor estate, kocha en kor duka, koni ting'eni waonge gi planning system e Kenya ka. To lope mabe wan go gi gin lope matin be gichieg gik mang'eny. Tiyudo ka koro lo kende property ma ng'ato nyalo bedo ga e pinywa ka. To ng'ato ok onego bed ni nego min gi nikech wach lo. Mano ok onego bed kamano. Nikech iyudo ka kijana onego min gi ne wach lo. Min gi seche moko ja higni 70 mabiro dak kata mana higni 10 kende to wene lobno. Lope gi be jothurwa nyaka understand ni lope gi seche moko kwerewa manowenwa. Kosewenwa wapuro gi chiemo wawene nyithindwa. To sani nikech kech ng'eny, gima kelo problem wan go, nyithindo sani odonje lo uso. Koro ka min gi wacho ne nyathina, ayie wach mar uso lo, onge kama ibiro gede to ting'o panga. Mago ok wanyal encourage, nikech mage ma cause problems ma koro yudo ni mada wuoke, koro karo bed land case to koro mada case ma koro wuoke. Jowa be nyaka wapuonji ni lo konego bed ni inego ne janyuolni. Ka in nyathi mosesomo maber, mosetere university, ka ok iyudo tich to penje to mama nitie kamoro manyalo time wala los kode maber. Kata dawu ok inyal nego ne wach lo. Nikech lobni ibiro pure, ibiro weye ka seche moko inyalo wene nyathini nyalo use, ng'ama chielo be nyalo uso ne be nyalo use. Omiyo ok wanyal encourage ni nikech onge tich nyathi koro nego kaw panga odhi onego wuon gi nikech wach lo. Mano wanya yiego ng'ama kamano. Wayudi ni nego mama ni to wamaki amaka to wateri e jela titwe ikedi yali nikech tim makamano konego bed maber. Iyudo kata kanyi joma seche moko oseyudo tich matiyo maber. Oduogo dala, ng'at ma yudo ka nigi pesa maber manyalo ng'iewo lope owuon. Oduogo dala kendo koro dwa mayo min gi kata mana wuon gi lo matin. Mago be onego wakwer jothurwa. Are ka Nyasaye osegwedhi miseyudo nweng'o maber, dhi ng'iew lopi kamoro, iger odi moro, ipur puothe gi moko, to we dhaw ni bire court. Wan gi cases mang'eny ma nyithindo okawo wuonegi otere court. Ino wuonegi otamore pogonegi lo. Lo ipogoni ka baba osetho. Ka en mare manong'iew, to en ma en gi title deed. Weyo pur ka chieng' moro koro osenindo. Koro ka un jawuoyi ang'wen to ubiro wacho ni yawa, baba nyocha osenindo, eka en eka ng'wen. In kawo eka achiel, ng'ano kawo eka achiel, ng'ano kawo eka achiel. To wach mar dhaw ni jothurwa oketo nyithindo kawo panga to dhi tong'o megegi kata wuonegi ne wach lo. Mano nyaka wakwer oganda ma nyikwa Ramogi ni mano ok tim maber, mano wawe uru wapuonj nyithindo bed joma ber. Erokamano ahinya wakili mano paro maliw mabende simo kanyo. Koro japiny man gi ite iwinjo kaka wakili osumo paro makamano. Kopogre gi mano nikech aneno kwa dongi matine dakika par mar mondo mi watiek twak makama. Ok wanyal tieko twak makama kaluwore gi wach ma coach ahinya maluoro kanisa moro mantiere gwenge mag Malindi. Jatend kanisa no iluongo ni Paul Nthenge Mackenzie. Makoro oketo wafuasi mage kata mana jogo eko maleme kanisa no. Ne gitwe kuom thuolo malach, tuweyo mabende moko kuom gi bende osetho. Gitweyo kanisa bende winjo ni kata mana subtal, bende winjo ni nyithindo ok dhi e subtal, kata mana somo bende kanisa no koro kwedo kata mana weche mag somo. Nyaka sani bende nitiere achije ma bende koro dinnegi ka bende nonro pod itimo. Bende yango kata mana jogo eko mamoko ma bende osetho ni kwan maga jogo eko motho. Ahinya nyaka luwore kod tuweyo. Gitweyo, ok gichiemo kuom thuolo malach. Wera ni onyisi gi ne ka githo to kene gibodhi kanye. Yawa piny ochomo kanye Lennox. Kodok korka wach manotimore yo Kilifi ni, wach no lit kabisa nikech iyudo ni kanisa en kama onego bedie ni dhiye mondo chandruok ma in go iyud konyruok, ilam mondo Nyasaye okonyi. To lakini wayudo ni tinde
dinde obiro mopogore. To gik ma gitemo puonjo en puonj ma ok dhi gi puonj mane kanisa. To kineno kata mna wuon kanisa no kaka nyakwara Ramogi Jwang nene kata mne wang jowi kanyo wuon kanisa to wange lera en boka pa kata mna kotweyo to wafuasi mage koro tweyo to bende tho nyaka nyithindo gimama kodhoga nyaka joma dongo gitweyo. To ingeni kodok korka kanisa kanyo tibro yudo ni kata ndalo manyocha koro igo siasa kapok wago kura mar dwe mar aboro higa mokalo. Min piny min ida notemo siro wach moro kanyo ni kanisa gi nyaka wanene kwa nyalo control gi through vetting. Doni winjo kaka liet mano yudo bang' wach makamano. To koro ineno kata jok mane siemo wang'e ma koro ne buyo marach kabisa. Ang'eni sani koro luwo wach ma Mombasa cha to inyogi kabisa nikech gineno ni adier nitie gap ka. To kata wakili nyalo wacho ni kochopo korka regulation mar kanisa to kanyo pod nitie gap mapok chik osiro maber. Mane momiyo anabiro achiwo mana chieng' moro achiel kaka Lennox ta wuondora mana ni an pastor tadwaro ni agero kamoro matin taluongo ji tayalo injili mopogore kabisa gi injili mong'ere. To awuondo ji ni kakitho kata kokichiemo kamati idhi iri Nyasaye. Koro yudo ni kata natemo luwo wachno nyoro ni dhano ng'ato wuok Kericho, ng'ato wuok Homabay, ng'ato wuok Mombasa ni dhi ir ng'at cha to ng'at cha nyiso gi ni gimitim kidwar chopo ir Nyasaye to in lema pia kiani mimoli to kiki cham gimoro amora. Wach moro maleta keni mwa wakili Mwamu wach makamano di wachango mana kanyalo winjo pach Mwamu. Igeni weche mag kanisa gini weche matek to be ng'ama somo weche mag kanisa gini weche matek ng'ama somo Muma onge ni gigi ne gin gik manokor. Yesu nowacho ni ndalo moko nitie mubiro bedo gi prophets kata ubiro bedo gi jonabi mawacho miriambo. To nong'iso gi ni kidwa neno janabi mawacho adier ng'i olemo ma en go. Ki jopinywa gi ing'eni seche moko warita rita gik makamago timore kore kwachako goyo kore kwachako wacho ni to ng'ane nyocha owuok kure. To seche moko ing'eni ng'ano jogo daka kanyo, polis bo daka nene anena kanyo. Koro ifwenyo mana ka koro ji osetho. Ing'e gima timore ni gigi ok Kenya kama wane ok gi cult kende. Cult gi nitie nyaka USA. Ndalo moko Jamaica kucho apane ji 93 nodhi omadho sum motho ni koro Yesu chiegni duogo. Yesu koro duogo kiny ok gidwa ni Yesu mondo oyud kage ngima. Ok Kenya ka kende mibiro yude cult. En tich matek ahinya. Problem ma wan go kaka Lennox osewacho en problem mar regulation. Inyalo yudo kana ni kanisa ni ok obedo registered. Onge kata mana buo kanisa moro mobedo registered. Koro ji ok ong'e maber. To jothurwa gi bing'eni mang'eny gi be ok odhi school. To wach religion ni kata yudo mana ka ng'ato osedhi school. To kosedonje religion moro to en belief ma gima janabi no wacho en gine matiende ni ok wasom Bible. Muma be wacho ni watho nikech kia ok wasom Bible wang'e gima Bible wacho. Koro walwa jogi seche moko kata jogo timo maber. Seche moko nitie kanisa moko makidhi gibiro lemo ni to giwacho ni gine ging'iyo witado to giwacho no wadunyo oketo gimoro witado kae manego nyathini. Obiro kendo ni mondo lemni mondo konyi to odie ma kendo koro donje opogi go wadu kata opogi gi jaodi. Magi gik mwaseneno mang'eny. To Mwamu rieko mane? Emomiyo government onego bed ni gine loso chik moro ni ka ok yudo registration to onego ioperate. Nitie gik moko makitimo ma ok oluwore gi chik onego bed ni maki. Kanyo emomiyo kanyo monego wa tighten regulation mondo watiek go timbe machalo. Chik to wachango katiba to wachanga hinya nyaka luore kod jok market kod mago diche manyoro nano kamoko kuom gi bende nochope doho moro ma Malindi kama bende gisani pod odinege kapod nonro pod dhi nyime nikech yangore nitiere katiba owacho ni ng'ata nigi thuolo mar lamo Nyasache e yo moluwore gi chik. To katiba ok oyie ni dhi kawo nyathi matuo idhi kete ot ni rito ni mondo gine. Ka nyathi moro tuo
to nego otere osiptal. Tok be nyal keta ji ni dhi lema. Yesu noriyo kech, to noriyo kech mana ndalo 40. Bang' 40 nodok chiemo. To gigi beluore gi faith. Ok inyal ka jok moko idhi keta gine forest kacha. Mani ng'eni now gimiluongo ni kidnapping. Mago criminal. Mago koro lemo. Kikawo jomoko ma ok ong'eyo gima gitimo to idhi keto gi e forest kacha. Itamogi ni ok gichiem. Nikech tamro fasting kata ki somo Bible, fasting onego bed voluntary. Yesu nodhi e got mo fast for ndalo 40. To odhi voluntary. Ok en gima onego bed ni chuno go ng'ato. Momiyo koyud ka ng'ato moro matimo gimoro marach machalo kamano, mano en ng'ama imako amaka titere court tidhi gine, idhi yalo. Mondo nikech ing'eni kapo ni en ng'at moro matimo maber to nyaka ilur gi chik. Mano omiyo wach ni Yesu nowacho, jomoko nopenjo Yesu ni to be in gi thuolo be gine be kaka wan joyuda be onego bed ni wachulo osuru. To penjo gi ni keta ne uru wi dinari. To ngiso gi ni ng'ama wiye nitie dinari mano Kaisa. Koro ka miuru Kaisa gir Kaisa, Nyasaye bo mi mare. Matiende ni ka in gine bishop kata in jakanisa. Chike mag mobedo passed by parliament ni kitim kama gin chike gi gin chike monego bed ni konyo ji duto. Ng'ata ma jakanisa ma chik osewacho ni ka kiriembo mtoka e wang'ayo nyaka ibed gi road license, kiriembo mtoka e wang'ayo nyaka ibed gi insurance. Gigi gin gik ma chik owacho mondo kony ji duto, ok jokanisa kende, mondo ket ni ng'ama rito piny en ng'ama straightforward. Ka gise pass chik ni kik tim kama, kik utim kama. Emomiyo wan gi holiday mondo jotich oywe, wan gi ma kama mondo gima kama otimore. Emomiyo joma timo gik ma kinyume mar sheria, mano koro ing'eni ok freedom. Mano koro abuse mar freedom. Koro koso mi thuolo mar lemo tichako timo gik mag maundu. Mano to koro wamaki amaka to wateri e jela. Titweya tiyali. Nikech koro ibiro hinyo ji. Ing'eni ng'ama kamano koro osebedo ng'ama dangerous. Nikech jok moko ma seche moko dhi fast kacha gin nyithindo under 18 years old. Gin nyithi school. Gin mine ma seche moko pod dhodho nyithindo. Ae tiketo gi budho forest kacha. Mano koro ok nyal bedo maber. Nikech inego ji. Onge fasting moro minyalo tim mar Nyasaye manego ga ji. Gin gik ma onego bed ni enhance Christianity. To kise the outside the law, mise wuotho me ringo kocha be koro outside muma. To koro ing'eni in ng'amba koro nyaka water gine itera tiyale court. Erokamano ahinya. Mwanyalo tieko gi wach ma kamano en mana ni japiny oket wang'e oket ite gine kata mana weche matimore, nikech weche mag din bende samoro golo kata mana ng'ato e din ma bende oleme. Winjo kata mana ka wuoro moro bende nawacho ni minode okawo nyaka nyithindo ringo godo nyaka piny Tanzania. Nyithindo ok dwa ni mondo dhi sikul, nyithindo ok dwa ni mondo thiedhi. Koro en mana geno mar japiny kine janyuol ahinya na litna ka bende kata mana jonyuol moko bende we nyaka nyithindgi donjo nyaka timbe maket kod ma janyuol neno mana ka nyathi ntiere kanyo ok chiem, nyathi odenyo to nyathi tho nikech en wach mar kech. Koro en ting' en marwa nyaka rom gajuang. Aden watieki nikech director na nyisa nyaka wawuog ka. To wach maden watieko go wawere wa gi wach din ni koro. Nikech wach ma kama pod ntiere doho Lennox. Koso ni jadolo. Mana kin jadolo ka buyini. Moro chanda kama ti. Mana mapiyo. Lakini adwaro ni wakili owinji nitie gima nadwaro ni ler ne jopiny ka. Kaluwore gi jadolo to kaluwore ni en nyocha oluongo jogi to wuondogi ni gi fast gi tue kato gi tho. Ng'ani kotere doho nitie kaka idhi yale gi mada koso idhi yale gang'o? Mana mapiyo wakili. Ng'ani nyalo yal gi gik mang'eny. Inyalo yale, ibiro yale gi mada, ibiro yale gi attempted murder, ibiro yale gi pretense, you know, pretending to be what is not. And then you also nitie gik mang'eny minyalo yale go, failure to do this, gine. There's a jamoko kata gi registration, operate an illegal society. Nitie ka ane man DPP ma yalo case ni anyalo charge ng'ano gi 12 counts. Mag offenses mang'eny motimo. Ok mada kende, nitie assault, nitie
failure to do this, gik mathoth ng'ane nyalo yal gik mang'eny. Koro pod warito nikech wache makamano nitiere doho ahinya nitie court pod timo investigation. Nonro pod dhi nyime. Wawere gi weche makamage kidi thuolo mar dakika 3 modong'gi. Adam na winjo pachu ahinya kaluwore kod lweny mabende timore kata mna dhi nyime e piny mar Sudan. Lweny mabende nomuoch chieng' ngeso e piny mar Sudan. Lweny mabende nomuoch ahinya e kind jolweny mago mawuok e piny Sudan e boma ma Khartoum. Bang' ka koro nitiere kweth moro mano jatend jolweny mar piny Sudan mong'ere kaka Fatah al-Burhan kanyakla kod jalupne mong'ere kaka Mohamed Hamdan Daglo ma otelo ne jolweny mano mong'ere kaka RSF bende koro nopogre paro wach mabende osekelo gimoro mong'ere gi dho ngere kaka coup e piny mar Sudan. Nyaka sani oseweyo ka ji maloyo 60 osewito ngimagi. Mapiyo Lennox ka winjo mana pachi kaluwore kod okang' makama. Kaluwore gi wach mosebet katimore South Sudan, tiyudo ni magi jatend piny to gi jalupne. Manyiso ni kane gise golo sirkal mar the former president to negi jo kimba ariyo. Nitie jo paramilitary to nitie jo army. Korido jo kaluwore gi winjruok mane gin go. Jatend mar military nyocho dhi ma okalo odagi winjruok mane odagi tiyo gi winjruok mane gin go. Koro nyocho kelo wach moro mar nok ginyal winjore maber. Koro king'iyo wachno gimotimore South Sudan ok en gima timore pinje mang'eny ahinya. En gima very rare. It rarely happens. To kwanya duoge Kenya ka it is very relevant nikech en gima miyo kata sirkal mwantiere ni ng'eni everything is possible. Koro it is an eye opener. Ni gimora mora nyatimore samora mora. Koro kata kidwa tiyo ne japiny ka ni osemi ofis maduong' kucho to nyaka iti ne japiny e yo maratiro. Kamano nyako mparo makamano bende nyaka sani riwruoge mopogore koro nyaka mano mar IGAD bende koro sewuok oko ka bende koro sundo ahinya mar nyayo kwe e piny mar Sudan. Ka nyalo mana winjo pachi wakili kapok winjo pachi ahinya nyaka luwore gi lweny mar Sudan gi wachni mogik watieko. An gima nyalo wacho ni jo Kenya, government mar Kenya otem matek mondo ogol dala kapok ohinyore. Jogo nyalo gore agoya nyaka kata higni 3 to jo Kenya mang'eny biro hinyore. Ing'eni interest marwa ni mondo jogo bed gi kwe, lakini kok ginyal bedo gi kwe to jowa mantie kuro, Kamau mantie kuro, Wanyonyi, Onyango onego gol mondo duog dala ka mondo wabed gi kwe maber. To Sudan ok osebedo gi kwe. Sudan osebedo gi problem mang'eny. Gima jogo laro ok en kata mana telo, jogo laro mo. Mo ne nitie gi weche mathoth. En gima ne Nyasaye okelo mose konyo. Lakini moko ma ok ogine, ma ok disciplined ahinya be yudo ka bunde koro donjie. Magi gik moko nego wa encourage. Emomiyo example ma Sudan ne nyalo miyowa ni jatendwa ni mondo dog piny mondo wuog opposition. Magi gik moko ma tok teko kelo ni an ok anyal loso gi jogo kiotimore nade. Magi gin mana jo Kenya. Onego wabed joma bolore ma ka ng'ato res gimoro ni bwana problem moro nitie walose gini to kiwach ni an noseyiera nikech jopiny manoyieri gi be jopiny manogono opposition kura. Emomiyo example mwanyalo yudo ka ni dialogue ni en gimoro maduong' ahinya. To ok inyal wacho ni dialogue nyaka ber mana yorene. Dialogue nyalo bedo yo moro amora. Wanyalo romo madh kahawa to walosi to gik mang'eny iloso mabeyo. Gomba kani loso gik mathoth. Iyudo ka koro ji nego sane ji biro tho 600 mokalo 1,000 ing'eni gik mok beyo. Koro mondo walan uru ing'eni gik mag osetimore to koro wan kaka jo Kenya onego wapuonje ni wan bende ok wabor ahinya gi gigi nyalo timore kata mana Kenya ka. Onego wamed uru lamo Nyasaye, wabed uru joma ber. Democracy be kwa wacho ni wa practice democracy madier, ok democracy maseche moko pali kete bwo mesa to ka kotundo tieno tisewuodhe. En democracy ma ji wuoyo ka problem moro nitie to walosa Kenya ni mwaket maber. Erokamano ahinya. Wachni mogik Mwam.
Mwamu wachni mogik kwatieko chenro debedang. Agone nyikwa Ramogi erokamano, ang'e ni sani piny tek. Sirikal osebedo ka ola gowi oseolo domestic borrowing, external borrowing. Sani wase boro makoro en 9 trillion. Moriwo gine mapacho ka to gi ma external. Omiyo sani wakwa sirikal no nego reduce taxes, mokwongo nego duok piny to gi gik mang'eny. Mogo kende oke mainyo japiny. Kidhi e supermarket ka jopiny hinyore ahinya. An wachna mogik akwayo sirikal ni mondo tem kaka nyalo tero cost mar living chien, giduok wach mar loan piny, gimi jopiny thuolo, giaye wach mag policies moko ni gidhi gero jo Zambia ma gimiyo contract timo to jothurwa ka iwinjo kokel fertilizer to ng'at michulo iluongo ni Alfred Rono 340 million. Onego warandu sirikal mokeya jopiny. Ka ok kamano tagone nyikwa Ramogi erokamano kuom winja okinyi ma kawuono. Ero kamano. Erokamano ahinya James Mwamu, bende wagoni erokamano kuom yudo thuolo mar biro twak okinyi ma kawuono. Lennox Okech, wachni mogik. Erokamano. An ka nan ma gi ywak achiel kende kuom sirikal. Kaluwore gi midhiero ma sani ji nigo, to iyudo nikech sirikal chakre nyocha kawo telo ok dwar timo gimiluongo ni development expenditure. Miyudo ni kata members of parliament pok omigi pesa gi mar CDF mondo gichak timogo development e gwenge chien kocha. Koro mane momiyo kata sani ka kiny lakteche dhi ng'anyo, ibiro yudo ka kijande ng'eny kabisa. Nikech kijande manyocha yudo tije gedo, yudo tije pandara, sani gin very idle. To aluongogi ni ka kiny giwinjo ni nitie ng'anyo mar lakteche, to gimigi support. Kijande ma kiny ni idle. Akwayo ni kiny gichung' gi lakteche nyaka migi pesa. Nikech ka laktar ochul, to biro miyo kijana cha tich mar puro ne dala kacha, odhi miyo kijana cha tich mar gero ne structure moro kanyo matin. Koro nyaka ging'e ni kantie pesa ma sirikal onego chiw, to nyaka chune achuna ni mondo chiw. To kantie chudo monego tim, to nyaka chune achuna ma nyaka ochudi. Koro akwayo kijande ma e Kenya ka te ni ka uwinjo ni nitie gimo nya timo mondo sirikal o release pesa, to wawuoguru oko wate to wakonyre uru time. Erokamano uru nyikwa Ramogi. Erokamano ahinya Lennox Okech, wagoni erokamano kuom chopo kaendi. Director mara dwa golo wakang'wech. Kokamano we wakaw yweyo matin nyaka rom gajwang' mabiro ene chenro mar orako. Mwamu imbe nagoni erokamano mar chopo. Janeno mar Ramogi TV bende nagoni erokamano kuom ote mopogore opogore ma bende yoro donga. Koro wakaw yweyo matin.